Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni janeno mar Chuny Onagi TV winjo weche gi manyien mabende waikoni omolo kanyo saa 7 en kanyo diero nyango weche go eko bende osetimore e piny mar Kenya ka wacho gi weche go eko e yor Nairobi machuok kama bende wayudo ni koro sirikal kaunti no ero ma Migori koro ne ochuogo aput moro mag jogo eko bende koro biro puonjo jogo eko ma bende gin jopur e gwego eko. Gavana no ero Wavinya Ndeti koro ne ochako chenro no ero mar keto ler e boma no ero ma Machakos. Ker William Ruto bende koro odiochieng' no ero manyoro ne oro lit kod kuyo mare ne pinyno ero ma bende koro ne owito jalup ker magi ma kod mamoko bed kodwa ka winjo weche go manyien e yorno ero ma adimba. Sirikal kaunti no ero ma Migori koro to ne ochiwo rak ne jopur go eko bende 140 ma bende biro konyo kanyo puonjo jopur go eko e kaunti no ero kaka chenro no ero mar bero pur no ero mar kaunti no ero. Kane owuoyo e romo no ero ma bende ne otel kanyo gi gavana Ochilo Ayako, ne owacho kanyo ni jopur mathoth osebedo ka kadhi achiedh nade mathoth mar koso ng'eyo gigo eko ma bende koro onego gitim kata onego gitigo seche go eko ma bende koro gipuro. Kane owacho ni puonj no ero biro konyo jiwo jopur go eko kendo biro bero chenro go eko mag ohala e kaunti no ero ma Migori. Wakulima wengi wamekuwa wakipitia changamoto kwa kukosa ufahamu. Kulingana naye, elimu atakayopewa itasaidia kuzalisha chakula zaidi. Thank you very much. Allow me also to say that this project is supporting 5 value chains. As we offer these services to our farmers, we are offering opportunity to these young people to also be part of the solution and not be part of the challenge. So as a county, we have started celebrating twin prospects of better productivity, but also opportunity for young people. Nyime kanyo ni gavana no ero Machakos mano nyadendi Wavinya Ndeti koro ne ochako ayanga chenro no ero mar keto ler e boma no ero ma Machakos. Kane giwacho ni ne gisetiego rowere eko bende 1,000 e yorno ero mar keto ler e yorno ero makare gweng' no ero ma Machakos. Giwacho ni chenro no ero biro ringo kuom dweche madirom 3 ka kendo gibiro loko e chenro no ero machielo bang' keto ler e gwengego eko mag Machakos. Madhumuni yake ni kuleta usafi, kuhakikisha tumefanya usafi katika miji mikuu yote ya kaunti yetu ya Machakos na pia zile rural markets katika vitongoji vyetu kule mashambani. Tumeanzisha program ambayo tumerecruit wamama na vijana 1,000 ambao watakuwa wakifanya kazi katika wiki 2 mwezi moja. Mwezi moja ikiisha tuna recruit a new lot ambao itafanya kazi. Hii program tunafanya for 3 months na kutoka hapo tutaanza another new program. Tumefanya kupanga kwamba vijana wetu number 1 vijana na wamama waweze kupata nafasi za ajira katika kutoka kwa county government ya Machakos. Baada ya wao kupata nafasi za ajira, watusaidie kuweza kusafisha maeneo yetu ya miji. Ikumbuke kwamba usafi na uondoaji wa taka ni jambo moja, jukumu moja limepewa county governments katika constitution yetu ya Kenya. Na miji mingi mikuu katika nchi yetu ya Kenya imegumbikwa na changamoto ya kuweza kuzoa taka katika maeneo yale. Lakini sasa katika kaunti ya Machakos tumepata kuweza kutengeneza program ambapo tutaweza kwenda kutoa taka kabisa katika miji yetu. Hawa wamepewa kule wataenda kusafisha
kuna supervisors, tumepeana Dhi nyime kanyo ni jor bura goeko bende koro dhi nyime gi kwedo weche goeko mag ushuru mar alwora ma bende osebed ka igolo kanyo gi sirikal kaunti noero mamalo ka koro duol noero mar alwora koro geno kanyo mar choko milion noero ma bende rom 54 ma bende wacho kanyo ni dhi loso historia e piny eri mar Kenya ni mar pesa ma kamano kata mar alwora pok nochok e piny eri mar Kenya. Expense from mismanagement of environment. It far outweighs, what we are proposing in terms of levy. And what informed the number chairman is the hazardous nature of these items. If you look at the e-waste, most of those batteries that we have in our phones are potentially carcinogenic, but they all end up in our dump sites, end up in our waste waters, sources of our water, our soils. So we are taking the 47, and we have these intergovernmental relations with the county governments, and it is a call for them. So lastly, Chair, is to indicate, and we have, of course, it is only us from the government who are supporting the bill. Let me put it so. As put it that Kawadi nyime ni jogo eko bende koro chung'ne weche go eko mag omenda koro to ne otieko chenro noero mar choko kata winjo paro noero mar jopiny ma bende wuok e piny eri mar Kenya. Akoro giwacho kanyo ni paro noero ma bende ogol gi jopiny go eko mathoth ahinya en ni mondo koro ong'ad kata owit oko weche go eko mag ushuru noero mar higa noero mar 2024 2028 ma bende koro jopiny ywak ni dhi nyogi e thur kaendi. Proposal is Chair, the whole provision is deleted in its entirety. The rationale is the proposed tax offends the principle of taxation in that it is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services, and other consumables. But if there is one thing, Bwana Chair, that I want to request you, hii mkati tafadhali isiwekwe tax. It's already difficult. We are not getting jobs, so we have opted for online. Now, introducing this will make life very difficult for us. This eco-levy inadvertently has basically targeted us and will actually impact us. So our proposal here is quite simple, actually. The proposal is that we believe that you would need to really single out the tariff numbers, specific HS codes, that cause the type of pollution that you're trying to levy, an eco-levy. This system of alcohol taxation is what has long been recommended by the WHO for many years. It's also been adopted by several countries. It's been recognized by the IMF. So it is international best practice. We are requesting Kenyans not to wake up against the bill, because this bill is being levied to address a specific. Wadhi nyime kanyo ni obila noero ma bende koro yudore kaunti noero ma Kisii gweng' noero ma Kanyeye koro to ne owuok tung' mosuo gi jogo eko bende koro timo chenro noero mar uso kuong'. Bende koro giwacho ni jogo eko ma uso kuong' koro ketho udi go eko mag ji kendo giketho kuonde go eko ma bende puothe ma ji pure kuonde go eko ma opogore ka bende koro ne gigolo chik noero mager e ng'ata mibiro yud ka uso kuong' e kaunti noero ma Kisii ibiro kawne chik noero ma owinjore. Nilitoka saa 6 usiku, nikapata boma iko sawa, nikarudi kwa kitanda, kwa nyumba nikaingia kwa kitanda. Kufika saa 7 na dakika 6, nikasikia sauti ya moto ikanitoa kwa kitanda. Kwa muka kufungua, nikapata nyumba imechomwa. Moto ilikuwa imefika huko juu. Serikali yetu
chifu wetu assistant chifu Anna pamoja na chifu Mageto na wengine muingie kwa hayo maneno yote yanaendelea kufanyika kwa kijiji hiki ama sublocation hii, tuone kama hii mambo ya Chang'aa itakuisha. Ana assistant chief Anna na wadhulezi wao tunasikilia sana pamoja kumaliza pombe, ndio mahindi yetu yanaharibiwa namna hii. Watu wote wamelalamika, lakini sisi tunaendelea kuomba na tuombe kabisa huyu mtu aendelee kupata sita. Kwa nyime ni derepe go yeko amenikoro riembo loche go yeko matingo si o kata trela. Odiochieng'no ero mokadho kata odiochieng'no ero manyoro bende koro ne obago ng'anyo mare gi egweng'go iko mag Mombasa, ka giwacho kacha ni bende koro pok ochulgi pesa go eko bende onego bed ni chulogi. Kane jatend wuoyo ne owacho ni koro odiochieng'no ero makiny obiro romo kanyo gi jogo eko mabende otelo ne weche go eko mag chudo kata kampuni no ero mabende koro gitiyone, kendo gibiro wacho weche go eko mabende koro wuok ka gimiyo jogo ndalo 7. Giwacho ni gibiro dok e tich bang' winjruok no ero mabende biro wuok wik manyien wuoka. Tumekutana na management na tumekubaliana, wamesikiza ile mashida ambaye imefanya hawa madereva wasimamishe magari. Wanasema wengine walikuwa nalipwa pesa wanakatwa mishahara yao, wengine wanasema wengine wanaambiwa waende safari bila pesa, wengine wanasema wanafanyishwa kazi sana, lakini yote we are going to tunaongea pamoja na management tuelewane na tukubaliane, sababu tuko na CBA na hii kampuni. Ama jambo la kwanza kwamba madereva warudi kazini na wamesharudi kazini, na jambo la pili kwamba for the next 7 days ama kwa siku 7 ambazo zinakuja, na Bwana Mbogo ameeleza kwamba tushakubaliana tarehe ambayo tutaketi tena na hayo malalamishi ya madereva yatasikizwa na yatatatuliwa. Kwa hivyo kampuni inajali maslahi ya madereva na tutaketi chini kuwasikiliza. Kwa nyime kanyo ni njagano ero mabende kwani omenda mare romo milioni 5.2. Koro to ne omaki obila e gwenge eko ma Hispania mayudore Migori County. Jatend obila e gweng'no ero mano Francis Ngudi ne owacho kanyo ni achijego eko mane oting'o njage gunia go eko madirom 5 ne otemo epo kanyo gi pikipiki no ero mane gin go, mabang'e to ne obila oduogo momako gi e od miyo moko 2 mabende ne gipondie. We want also to caution the motorcycle riders that they are being used by these drug peddlers. And remember, we are fighting a lot to ensure that we eradicate the issues of illicit brew, drugs, and all those narcotic substances. And we shall not relent our effort to ensure that proposal is a chair. Kawadhi nyime kanyo ni mago kuom jotelo go eko mawuok e kaunti no ero ma Kisii koro kwedo paro no ero mar ikomenda no ero mar higa no ero mar 2024 2025 ka koro gidwaro ni jood bura owit oko paro no ero mar ikomenda no ero mabende koro sirikal ne ogolo. Is in this home. Also I want to recognize umekuja umeongeza pesa ya NHIF ambayo sasa inaitwa SHIF, na wananchi wakienda kwa hospitali kadi haitumiki. Ama nyinyi mnaona inatumika? Inatumika ama haitumiki? Sasa ni budget ya pili, hajafika hata ya 3. Hii ni budget ya pili. Anasema mkate iongezewe 16%. That automatically your mukate itaongeza pay. We are not going to stop taking bread because of you.
We will not want to sell our cars because of you. So it's high time you listen to us. If you want, my brothers and sisters who are in Parliament and Senate, your days are numbered. Ni kitu kibaya sana kuweka serikali katika uongozi na hiyo serikali hije kunyanyasa watu. Ile bottom up serikali ilikuwa inasema mkate ni wa watu ambao ni wa bottom up. Tafadhali wale viongozi ambao wanawakilisha sisi huko bungeni, tunasema finance bill Ondo ito chege koma ni waiko ni mesomar kao chege kanyo sabi ke mara diero chege makawono ngara kanyo ko chopo sa achiel kama ni tayo nan Gerald Boy.